Haleluya. Arwaki e Injili ma kawuono, Injili maler ma kawuono Jumapil. Arwaki kod sani e nying Yesu Kristo. Iluonga a Evangelist Wilson Otieno ma wuod Ogwang'. An wuod kamoro ni Kibigori. Antiere Kisumu alemo e kanisa miluongo ni Divine Healing Center e bwo ministry mar Worldwide Gospel Deliverance Revival Fellowship Church. Kaka pile wang'eyo ni chenro ni ikelo kod minwa Mama Bishop Nerea Mbewa to kawuono noyudo tich noyudo dich mok nyal geng' to ne chuna mondo mi abi mondo mi abed e loye maka chieng' okinyi ma kawuono. Omiyo arwaki kuom nying Yesu Kristo kamoro amora ma intiere. Ang'eyo ni wadhi bedo kodi kamoro achiel kata bende iwinjo iikori mondo mi ikori idhi e chokruok kata idhi e kanisa kawuono to ang'eyo ni injili ma sani ni bende dhi konyi kendo dhi go kodi okang' kamoro kamachielo. Omiyo agone Nyasaye maduong' erokamano, arwaki mang'eny. Kapok asomo ndiko, adhi lamo Nyasaye. Amiyo nyingi duong' Ruoth maler, agoni erokamano nikech iber, ija adiera, iwinjori apaka kod adenda, onge jal maromo kodi, madapim kodi onge. Erokamano kuom sechielowa, kuom seritowa, isemiyo waneno okinyi maber ma ji mang'eny ok oneno Ruodhi kendo Ruodh Israel. Yud duong' mosiko ma nyaka chieng', yaw pachwa kod riekowa. Jovi ket wecheni e lewa, mi weche mang' nawach kik bed maga to bed magi. Yud duong' mosiko ma nyaka chieng', alamo ka ayie kuom nyingi, nying Yesu Kristo ma Ruodhwa. Amen. Amen. Adwa nawuo kuom wach mondiki e Muma, ndiko mar kwan 27 adhi some nyaka apar 27 achiel nyaka 11 matindo. Thorro mar wach madwa nawuoye en kawo ratichi. Haleluya! En kawo ratichi kata manyo ratichi. Ratiro en gima en gima o concern, en gima owinjore. Kendo ka awacho ratiro to en gima onyiso ni onego inwang' to by bad luck samoro obayi nikech weche moko. Apako Nyasaye mok lo. Gima imanyo en gima nyo nitiere to bedo maonge. Kendo gima imanyo en gima nyo nitiere to lal. Koro imanye mondo mi iyude, iyude kendo. Emomiyo awacho ni manyo ratiro kata manyo ratichi. Mano e wach ma Roho mar Nyasaye oketo e lewa madwa ni mondo mi wapuonjre sani. Kendo ang'eyo ni Nyasaye dhi miyi ng'wono kendo dhi miyi winjo kendo dhi mako wach moro achiel ma ang' nilamie Nyasaye. Opak Yesu ma Ruoth. Omiyo yiena alam kodi, asom kodi Muma kama e kwan 27 achiel nyaka 11. Ndiko mar Nyasaye wacho, bang' kweno, wiye malo wacho ni kwayo mar nyi Zelofehad. Bang' kweno, nyi Zelofehad nobiro. Zelofehad ne wuod Hefa, ma wuod Gilead, ma wuod Makir, ma wuod Manase, ma wuod Josef. Nying nyirigo ne Mala, Noa, Hogla, Milka kod Tirza. Ne gibiro e dho hema mirome gi Nyasaye e nyim Musa gi Eleazar jadolo kaachiel gi jodongo kod oganda duto, mi giwacho niya, Wuonwa ne otho e thim, to ne ok en achiel gi jokora mane opiem kod Ruoth Nyasaye. Ne otho athoya. Koro na kuom richone owuon, kendo noonge gi yawuowi. Koro ere gimomiyo nying wuonwa dilal e dhoodgi mana nikech oonge gi wuowi? Pognwa lowo mana kaka ipogo ni omine wuonwa, nipogo ni omine wuonwa. Kuom mano Musa notero wachni e nyim Ruoth Nyasaye, mi Ruoth Nyasaye nowachone niya, Gima nyi Zelofehad dwaro ni kare. Nyaka ipognigi lowo mana kaka ipogo ni omine wuon-gi. Migi lowo ma dipog ni wuon-gi, to wach ni jo-Israel ni ka ng'ato otho maonge wuowi, to mwandune nyaka dong' ni nyare. Ka oonge gi nyako, to mwandune nyaka dong' ni owetene. To ka oonge gi owetene, to mwandu dong' ni omine wuon-gi. Ka wuon onge gi ominene, to mwandune dong' ni watne moro machiegni, kendo ng'atno ema kawo. Wachni nobed chik ni jo-Israel. Mano e kaka Ruoth Nyasaye nochiko Musa. Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano kuom ndiko ma asesomo. Awacho nadhi wuoyo kuom gima iluongo ni manyo ratiro. Wan kod nyi Zelofehad manodhi manyo ratichgi ir Musa jadolo. Opak Yesu ma Ruoth. Achako kawacho ni ratiro kata gima imanyo en gima nyolal, timanye mondo mi iyude kendo. Haleluya. E thuolo ma nyi Zelofehad nodhi ir Musa jadolo mondo mi omany ratichgi, wang'eyo waduto kapok adhi mbele ni thurwa luo kae e sama ng'ato onyuolo nyithindo ma yawuoyi kata sama ng'ato onyuolo nyithindo ma nyiri eka Nyasaye ok otimone ng'wono mar yudo nyithindo ma wuoyi tikwane kaka ng'at mok onyuol e paro mar dhano ok e pach Nyasaye. Opak Yesu. E paro mar dhano ok e pach Nyasaye. Ndiko ma Nyasaye wacho ni nyithindo gin mwandu. Mano wach manie Zaburi kisomo 27. Opak Yesu ma Ruoth. Kare adek. Nyithindo gin mwandu kendo gin chiwo ma Nyasaye, gweth ma Nyasaye machiwo. Omiyo sama inyuolo nyithindo ma nyiri, inyuolo nyithindo ma yawuoyi, mago duto ikwano kaka gweth mar Nyasaye. Eka e paro mar dhano, sama inyuolo nyithindo ma nyiri kaonge kod wuoyi, tikwani kaka ng'at ma ok onyuol. An wuon gwang' ma wuoyo kod sani, mama na nonyuolo nyithindo adek ma nyiri. E sama nonyuolo nyithindo adek ma nyiri, e thuolo ma nonyuolo nyathi mar adek ma nyako, e kinda kod nyathi mar adek ma nyako nobudho. To nochak jare, nochak nyiere, nochak yanye. Opak Yesu. Ma nochalo ka ng'at moro mane ineno ka gima ne ketho chiemo mar dalano. E thuolono, nochak kone weche moko mok beyo. To wachni nobedo malit ne ngimane, ma nochune ma chieng' moro achiel ka odhi e wach Nyasaye e piny mar Migori, to noywak ne Nyasaye mopenjo Nyasaye weche. Eka bang' Nyasaye notimone ng'wono, motimone hono, momiye nyathi ma wuoyi miluongo ni Wilson, ma sani ni kama koro yalo, yalo ni injili sani ni. Koro ng'at ma ok onyuolo nyathi ma wuoyi, ichale ka ng'at mo, ikawe ka ng'at ma ok onyuol. Nawacho ni e paro mar dhano ke pach Nyasaye. Wan kod nyi Zelofehad wan kod nyiri ma ndiko ma Nyasaye wacho niya, iluongogi ni nyi Zelofehad. Zelofehad notho. Sama Zelofehad notho kamano, noyudo ka ne nitiere ng'anyo e piny Israel. Opak Yesu ma Ruoth. Noyudo ka nitiere ng'anyo e piny Israel, manyiso niya, Jo-Israel nosiko ka sando Musa, kata obedo ni Nyasaye notiyo kod Musa mondo mi ogolgi e lwet Farao. E sama Nyasaye notiyo kod Musa kama, to nitiere weche moko mane gichandogo Musa. Kendo nitiere weche ma kata ka Musa ne wuoyo kodgi, to tokgi ne tek. Ndiko mar Nyasaye wacho kisomo kwan 16 wuoyo kuom jomoko miluongo ni Dathan, Abimaram kod Kora. Magi yawuoyi adek mane ong'anyo kod Nyasaye, to ne ok ging'anyo kod Nyasaye, ne ging'anyo kod Musa. Remember ni Musa ne en jatich Nyasaye, to en ema Nyasaye noyiere mondo mi otelne jo-Israel, nyithi Israel. Opak Yesu ma Ruoth. E thuoloni jonyuol nyirigi notho, nyiri abichgi. Wuon-gi ndiko ma Nyasaye wacho ni niluongo ni Zelofehad. Koro ne gikawo thuolo mondo mi gibi ir Musa jadolo, ma giwacho ne Musa niya, Ne giwacho ne Musa niya, ne gibiro e dho hema mirome gi Nyasaye e nyim e nyim Musa gi Eliazar jadolo kaachiel gi jodongo kod oganda duto. Mi giwacho niya, wuonwa ne otho e thim, to ne ok en achiel gi jokora mane opiem gi Ruoth Nyasaye. Ne otho athoya kuom richone owuon. Haleluya! Kendo noonge gi yawuowi Koro ere gimomiyo nying wuonwa dilal e dhoodgi mana nikech oonge gi wuowi? Pognwa lowo mana kaka ipogo ni omine wuonwa. Wach madwa ni iwinji, number one, e sama Zelofehad notho, notho koonge kod wuoyi. To kinde duto ng'ato ka ng'ato nyaka yud gikeni mar jonyuolgi, opak Yesu. E sama wuoro dhi tho, kata ka wuoro pok otho, to nitiere okang' kata higa ma kochopo to wuoro nyalo neno ni koro nyathina ni osechopo e higa monego bed ni apogne gikeni mage. Nyalo bedo mwandu mar lo, nyalo bedo mwandu mag gik mamoko, opak Yesu ma Ruoth. E sama Zelofehad notho, noyudo ka pok opog mwandu mar lo nikech ang'o? Noonge kod yawuoyi ma nonyalo pogo lo. Koro nochuno nyirigi mondo mi gibi ir Musa. Gikono Musa ni yawa, kata obedo ni wuonwa notho kamano, to owinjore wayud pok mar babana. Nikech ang'o? Oonge kod wuowi, to mwandu wuonwa ok onego lal kamano. Be ng'ato winja kod okinyi? Awuoyo e wach mar manyo haki. Kendo awuoyo e wach mar manyo ratiro. E sama adhi mbele kod wach Nyasaye, to adwaro ni inon ngimani, kendo adwaro ni inon odi, adwaro ni inon dalau. Ing'i ni to ere ratichi ma jasigu osekawo. Ing'i ni to ere ratichi ma jasigu osemayi. Par ni ndiko mar Nyasaye wacho ni jasigu ni kod weche adek mosomo, mong'eyo, motimo maber moloyo gimoro amora. En gi tich mar kwalo, en gi tich mar ketho, en gi tich mar nego. Opak Yesu ma Ruoth. E sama wuoyeni, adwaro ni inon ngimani, inon kothi, inon dalau, inon riane, ni to kuom weche adekgi, ere ma jasigu osemayi, kata ere ma jasigu osetimo, ratichi mane ma jasigu osekawo. Apako Nyasaye moklo. Nyi Zelofehad nodhi ir Musa jatich Nyasaye mokono Musa niya, wan be pognwa lowo ma korwa nikech ang'o? Babana notho mana e richone owuon, to ne ok en achiel kuom jokora manong'anyo ne Nyasaye. Wiri kontrava. Adwa nawach wach moro jowadwa. Inyalo bedo ni iwinja sani, to nitiere midhiero mikalie. Inyalo bedo ni iwinja sani, to nitiere wach moro mochung' e nyimi kaka got. Inyalo bedo ni iwinja sani, to nitiere wach moro miselame kuom higni mang'eny, to pok iyudo dwoko. Thuolo nitiere mondo mi imany ratichi sani. Ndiko ma Nyasaye wacho, wach chiegni kodi, en mana e lewi kanyo. In ema ihulo kod lewi eka iresi. Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano. Ndiko ma Nyasaye wacho, wuonwa ne otho e thim, to ne ok en achiel gi jokora mane opiem gi Ruoth Nyasaye. Ne otho athoya kuom richone owuon, kendo ne onge kod yawuowi. Haleluya! Ne onge kod yawuowi. Koro ere gimomiyo nying, nying wuonwa dilal e dhoodgi mana nikech oonge gi wuowi? Opak Yesu. Ere gimomiyo nying wuonwa dilal mana nikech onge kod yawuowi? Manyiso nang'owa? E sama ng'ato onyuolo nyithindo ma wuowi, kata sama ng'ato onyuol, to generation ne medo dhi medo dongo. Opak Yesu. Generation mare medo dongo. Kata generation mare ok lal nikech ang'o? Onyuolo nyithinde. Koro sama ibiro luong nyithinde, an alu tiyo gi nying wuonwa iluongo ni Ogwang'. To nying wuonwa nitiere nyaka kawuono kata bende osenindo. Nying wuonono nitie nikech an. Opak Yesu ma Ruoth. Emomiyo sama ng'ato odwaro ratiro, kata sama ng'ato dwaro ratich babane, kata sama ng'ato dwaro gikeni mage, to odwaro mondo kar babane kata kar jonyuolne kik lal. To mae momiyo nyirigi pachgi nowacho ni hapana, ka wan kuma wantiere ni, to mwandu baba wa idhi idhi kaw kendo gige baba na dhi lal gige baba wa dhi lal omiyo wawuoguru wadhi uru opak Yesu Ruoth wuoguru wadhi uru adwaro ji moko ka ng'atiko wach Nyasaye jomang ne ng'ado paro chunygi mang ne wuogi kawuono mang ne wach ne Nyasaye ni kawuono ni to Jehova aselamo kuom higni mang'eny to nyaka itimna opak Yesu ok odewore Ok odewore, ok odewore. Gik ma inenogo gin mana kuom ndalo matin. Gik ma inenogo gin gik ma timore mondo mi Jehova olosni yo. Winji, sama Jehova biro mondo mi ores ngima ng'ato, to nyaka olos yo. Onyalo bedo yo marach, onyalo bedo yo maber. Opak Yesu. E sama Jehova loso yo mondo mi oresgo ngimani, inyalo ywak, inyalo bedo kod chuny lit, miwach niya, Jehova ni to chal noonge, ok apar ni entie. An gi jomamoko mang'eny masepuonjrago wach Nyasaye, mamoko osewacho ni an aselamo gaming'a, an koro ok ane tiende mondo adhi mbele kod lam nikech ang'o? Jehova onge. Thuolo nitiere ka, thuolo nitiere ka ma Nyasaye nyaka duogni ratichi. Kuom mano, Musa notero wachni e nyim Ruoth Nyasaye. Mi Ruoth Nyasaye nowachone niya, gima nyi Zelofehad dwaro ni kare. That is number one. Nyaka ipognigi lowo mana kaka ipogo ni omine wuon-gi. Migi lowo ma dipog ni wuon-gi. Koro Jehova dwoko Musa. E ndalo duto Sama in kod wach moro matek, ji mang'eny oseromo kod chandruoge mopogore opogore. Chieng' moro achiel ka wane wach Nyasaye kamoro, tayudo dada ma wach keny ne sando. To ma nomiyo ogore nyaka kuma juoga. E sama nogore kuom ajuoga, to ajuoga nokone ni mondo mi iyud keny mari kata mondo mi okendi nyaka wabed kodi achiel. Opak Yesu ma Ruoth. Nochune ma notimo kamano nikech ang'o? Joluo nowacho kata jomariek nowacho ni jal morwako wuoche ema ong'eyo kama wuoche diyego. Opak Yesu. In ma in e chandruokno, in ema ing'eyo kaka chandruogno hinyi. An wuoro gweng' ok anyal ng'eyo. Bishobi samoro ok inyal ng'eyo. Anyuondi samoro ok inyal ng'eyo. Osiepeni samoro ok inyal ng'eyo. Kama wachno hinyigo, to in iwuon in miwinjo sani, ing'eyo moloyo kaka ng'eyi. Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano. E sama nyirigi nosedhi ir Musa, wach ma Musa notimo mamoro ngimana nyaka tinende ni Musa nok oparo weche mang'eny, nok oparo manyo anyuola, nok oparo manyo tich Nyasaye ma giwuothogo, noparo mondo mi omany Nyasaye. Haleluya! Wach namba achiel monego itim sama irado kod masira, many tong wang' Nyasaye. Ipenj Jehova wach. Jehova in to iwacho ang'o e wachni? Ang'o miwacho e wachni? Wachni iwacho ang'o? Tuona ni iwacho ang'o? Sandruoga ni iwacho ang'o? Gima hinyo ngimana ni iwacho ang'o? Kapok imanyo ajuoga. Winji, ndiko ma Nyasaye wacho ni osiepe maricho ketho tim maber. Haleluya! Osiepe maricho ketho tim maber. Inyalo manyo jomoko kiparo ni ginyalo konyi. Winji, gidhi mana goni siboi. Winji, wachno idhi ting' tero kuonde mopogore opogore. To ka imanyo Nyasaye, kimanyo Jehova, kimanyo Nyasaye, jal manyalo gik moko duto, en ok nopim ne ng'ato. Obiro donjo e chandruogino, obiro resi, obiro timoni maber. Ndiko ma Nyasaye wacho niya, Ruoth Nyasaye nowacho niya, e sama ne Musa nosemanye, manyo tong wang' Nyasaye. Gima nyi Zelofehad dwaro ni kare, nyaka ipognigi lowo mana kaka ipogo ni ominene. Omine wuonegi. Migi lowo ma dipog ni wuonegi, to wach ni jo-Israel ni ka ng'ato otho maonge wuowi, haleluya, to wach ni jo-Israel ni ka ng'ato otho maonge wuowi, to mwandune nyaka dong' ne nyare. Namba 1. Ka oonge gi nyako, to mwandune nyaka dong' ni owetene. Mano namba 2. To ka oonge gi owetene, to mwandu dong' ni omine wuon-gi. Ka wuon onge gi omine to ominene to mwandune dong' ni watne moro machiegni kode. Agoyo ne Nyasaye maduong' erokamano. Kendo ng'atno ema kawo wachno, kendo ng'atno ema kawo, opak Yesu. Manyiso niya, sama mwandune odong' to oonge kod yawuowi. Koro Jehova miyo Musa weche monego koro otim. Koro imiyo minene, owetene, wete wuon-gi kata joma chiegni kode. Mano nyalo bedo cousins, nyalo bedo anyuonde machiegni kode, ng'ato ang'ata machiegni kode. Wach madwa nawachi e wechegi duto ni samoro amora mineno ka nitiere wach ma ok dhini maber, namba one, many tong wang' Nyasaye. Namba two, nyaka ibed kod yie manyalo miyo gik maonge bedo manitie. Opak Yesu. Nyaka ibed kod yie manyalo miyo gima onge bedo manitie. E sama nyi Zelofehad nochano mondo odhi omany Musa jatich Nyasaye, samoro luoro mar dhi manyo jatich Nyasaye bende ni kuomgi, nikech nitie jotich Nyasaye moko bende ma nonyu kuomgi tek. To ne gin kod yie ni kata bende wachni ok en wach matimore e pinywa ka, pok notimore kata mana e sirikandwa ne ochan mondo wachno otimre mondo joma nyiri bende nyalo dok ma kaw gikeni mar jonyuolgi dalagi. En wach mane iloso e kot, en wach mapok ochopo kare. Manyiso niya, kata mana e piny Israel e ndalono, en wach mane onge, en wach mane onge constitution, en wach mane onge chik. By faith ne ging'eyo ni ka gimanyo jatich Nyasaye kod Nyasaye ma ging'eyo ma giwuothone, to Jehova dhi timonegi. To Jehova notimo. Nyasaye nomiyo Musa dwoko. Ma Musa, Nyasaye nokono Musa niya, gima nyi Zelofehad go dwaro, Mano gima ni kare. Mano gima ni kare. Mano gima ni kare. Ndiko wacho niya, gima nyi Zelofehad dwaro ni kare. Nyaka ipognegi lowo mana kaka ipogo ni omine wuon-gi. Opak Yesu. Nyaka ipognigi lowo. Nitiere ji mang'eny jowadwa. Nitiere ji mang'eny. Nitiere ji mang'eny ma ok oseng'eyo ratichgi. Nitiere ji mang'eny ma ok oseng'eyo ratichgi. Winji. Jeremia 29 wacho wach moro ka. Jeremia 29 11. An awuon ema ang'eyo gima achanonu. En gima ber to ok gima rach. Kendo abiro kelonu gik mabeyo duto ma ugeno. Haleluya! An awuon ema ang'eyo gima achanonu. En gima ber to ok gima rach. Kendo abiro kelonu gik mabeyo duto ma ugeno. Haleluya! Abiro kelonu gik moko mabeyo duto ma ugeno. An Ruoth Nyasaye ema awacho kamano. Chenro mar Nyasaye e ngimawa gin be en gin chenro maber. Kendo Jehova ok nyal kuong'o jal mochweyo kod lwete. Jehova ok nyal yie jal mochweyo kod lwete chopie chandruok. Ndiko moro wacho ni ji mang'eny paro ni Nyasaye ok chop wechene. Hallelujah. God is not slacken on his words. Opak Yesu. To omiyowa thuolo mondo mi wachop e repentance. Omiyowa thuolo mondo mi walokre. Omiyowa thuolo mondo mi wang'e adiera. Opak Yesu. Jehova ok jamiriambo. Jehova ok dibed mamor ne winji. Kata mana mach ma joma richo dhiye ni. Mach ma joma richo dhiye ni. Ok en dwach Nyasaye mondo mi gidhi e mach. To mano momiyo ndiko mar Nyasaye wacho niya, oore mos. Oore mos. Jehova oore mos mondo mi wachopi kata joma richo ochop to their repentance. Mondo mi gilokre giwe richo. Koro an awuon ema ang'eyo gima chanonu en gima ber to ok en gima rach. Opak Yesu. Abiro kelonu gik moko duto mugeno. Abiro kelonu gik moko duto ma ugeno. Ji mang'eny jasigu osemayo ratichgi. Kendo ji mang'eny gidak to gidak e ywag ang'e. Ji mang'eny odak jowadwa, haleluya. Ji mang'eny odak to gidak e life mar regret. Kendo gidak e ngima mar ywak kod muodo lak. E sama wuoyeni, ang'eyo ni in miwinjo sani. Nitiere wach moro ma kata ka ibedo piny, haleluya, kata ka ibet piny sani, to ka iparo, to pi wang'i nyalo chwer. Nitiere wach moro ma kata ka inie tich, samoro ndiki, apako Nyasaye moklo. Kawuono awuoyo kod jatich Nyasaye moro. E sama nawuoyo kod jatich Nyasaye no, to oyudo koyudo simu. To simu moyudo no, jal moro nogochone ni nitiere watne moro ni London ma jasigu sando ma ichieno. Opak Yesu Ruoth. Jasigu ok ong'eyo ni in e pinje mag Uingereza. Jasigu ok ong'eyo ni in e pinje mag jorachere. Winji. Jasigu ok ong'eyo ni dak e ot mar rent 50,000. Ok awacho ni dak e ot mar rent 50,000 rach. Wach mawacho en niya, jasigu ok ong'eyo ngima ma intiere no. Aa, jasigu ong'eyo mana ketho, nego kendo kwalo. Inyalo bedo ni iwinja sani, to nitiere wach moro mamayi kwe. Inyalo bedo ni iwinja sani, to nitiere wach moro mok miyi kwe. Inyalo bedo ni iwinja sani, to kibedo piny to pi wang'i nyalo chwer. Inyalo bedo ni iwinja sani, to kidhi nindo nindo ok inyal teri. Aparo chieng' moro achiel, wadhi lamo timo chokruok e piny mar Siaya Alego. Eka mamani mane okawo chokruok, jasigu noorne chunye mag majini. Ne sando ngimane. Mamani ne ok nyal bedo kod kwe. En mama nyalo, nyalo pedho ode kama. Onyalo pedho ode maber. To ka owuok, to oyudo ka cushions olwar kucho, olwar kucho. Samoro oketo simu ewi mesa. Ka oduogo to oyudo ka simu onge. After 3 days, oyudo simu e bwo pile, e bwo kitanda. Winji, Chunye mag majini ne sano ngimane ma wach mano maye kwe, ne ok onyal nindo, ne ok onyal bedo gi kwe. Kata nene kind joma gitiyogo, to kwe mar chuny ne ok onyal bedogo. Nochuno mondo mi omanywa mondo watere ne Nyasaye. E sama ne watero ne Nyasaye e piny mar Sialego, nochung' motimo neno ma owacho ni jowadwa, anto gimomiyo aluongou ka e dalani ok anindi, gimomiyo ok anindi, anyalo pedho oda maber, anyalo pedho kitamba, anyalo keto cushions, anyalo wuok mago dhoda kiful, to kaduogo ayudo ka cushions olwar, kaduogo to ayudo ka ot onyuonore, to onge nyathi ma aweyo ot mane nyalo timo kamano. Jasigu sanda majini sana jowadwa, ok anindi e dalani, ok anindi e dalani. Ma emomiyo aluongou ka mondo mi ukonya lamo Nyasaye, mondo mi Jehova oduogna gero kendo, mondo mi chunye ma sanda dalana ka owuogi. E sama mamani notimo neno kama, to e kaka tuo nogoye. Tuo nogoye mama mane tedonwa, mane savwa, tuo nogoye ne bedroom. E sama tuo nogoye ne ok wang'eyo, wan wadhi mbele kod tich Nyasaye. Eka ikelonwa wach ni mama cha tuo ni e bedroom hinyore. Awacho no, jasigu oseng'eyo ni piny ruodhe dhi muk ka. Emomiyo koro okawo mamani oketo piny, nikech mamani ema nodonjone. Ne wagolo chik mondo mama no bi e tent nwalam ne Nyasaye mochango instantly. Nitiere gima nyalo mayi kwe nyaminwa. Nitie gima nyalo mayi kwe owadwa. Jatich Nyasaye owadwa nitiere gima nyalo mayi kwe. Kata bed ni yalo injili kamano to nitie gima nyalo mayi kwe. Kata bed ni bishop iluongi bishop to nitie gima nyalo mayi kwe. Kata ibed mana ni iluongi mana ni deacon to nitie gima nyalo mayi kwe. Ndalo moro gimoro nomaya kwe jowadwa. Nitie gima nomaya kwe. An wuod ogwang' ma koro yalo kodi ka sani ni. Ma koro yalo ni sani nitie gima ne maya kwe. E higni moko mokalo, jasigu noketo tuo mar dho chuny mapodho e ngimana. Nadhero malokora chogo. Kata kamano, e dala mantiere, wuonwa ne en jatich Nyasaye. Kata kamano, e dala mantiere, e dala mantiere, nantiere e ute joma owar. E thuolono nadak ka kwarwa jatich Nyasaye mane iluongo ni Bishop Alan Ojwang' ma wuon Iro, ji mang'eny ong'eye. Nantiere e dalano kamano, to kata kamano jasigu notamore, nok anyal bedo kod kwe. Jasigu notamore, nok anyal bedo kod ngima maber. Jasigu nobiro moketo tuo e ngimana. Nadhero nalokora chogo, kata nachiemo kamano, to nok anyal bedo kod ngima maber. Opak Yesu ma Ruoth. Jasigu nobiro momaya ngima maber. Jasigu nobiro momaya kwe. Ndiko ma Nyasaye wacho. Ka wuon ndiko ma Nyasaye wacho niya, wachni nobed chik ni jo-Israel. Mano e kaka Ruoth Nyasaye nochiko. Gimoro amora ma jasigu oketo Gimoro amora ma jasigu oketo, Jehova ema ni kod teko mar loko chikno. E sama ne chik wacho ni nyiri ok nyal yudo haki kata ok nyal yudo lo e dalagi, to Jehova nobiro moketho chik. Winji, Jehova kende ema nyalo golo chik ma jasigu oketo. Jehova kende ema nyalo ketho chik moro amora ma jasigu oketo e ngimani. Yesu Kristo rembe kende ema golo tuo moro amora. Rembe kende ema changowa. Rembe kende ema kelonwa kwe. Ndiko wacho ni biuru ira un duto mujony kendo mugangoru mapek to an amiu yweyo. Yesu Kristo kende ma miwa yweyo kuom wach manade ma jasigu oketo e ngimawa, kuom wach manade ma jasigu oketo e miechwa, kuom wach manade ma jasigu oketo e kenywa. Winji kuom nying Yesu Kristo, gimoro amora ma jasigu oketo kaka chik, Jehova kende ema ni kod teko mar rucho gimoro amora ma jasigu osendiko. En kende en ma en gi teko mar rucho gimoro amora ma jasigu osewacho. Obed tuo, Yesu Kristo ema ni kod raba manyalo rucho tuo moro amora ma jasigu oseketo e ngimani. Obed koso kwe, Yesu Kristo en kende en monyalo keloni kwe kama kwe onge. Wach mane ji Zelofehad notero ir Jehova. Jehova nokethi mobedo kaka chik. Emomiyo kod sani kuom nying Yesu Kristo. Kod sani kuom nying Yesu Kristo. Obed wach manade be kalie. En gi teko mar resi. Ndiko wacho ni gima ok nyalre kod dhano nyalore kod Nyasaye. Manyuol ok nyal, Jehova kende manyalo. Mosiepe ok nyal, Jehova kende manyalo. Ma sirikal mar Kenya ok nyal, Yesu kende manyalo. En wach mane? En gima nade? En wach mane? En ratichi mane ma jasigu osekawo? En ratichi mane ma jasigu osekawo? Kawuono kuom nying Yesu Kristo, in kod teko mar yudo ratichi kendo, nikech mok nyalre kod dhano, nyalore kod Nyasaye. Mok nyalre kod nyalo dhano, nyalore kod Nyasaye. Kawuono ni ka iyie, ndiko ma Nyasaye wacho ni joma oyie kuom Nyasaye ok ne ywag ang'e. Joma oyie kuom Nyasaye ne resi. Joma oyie kuom Nyasaye ok ne ywag ang'e. Kawuono ni bed ni iselamo kuom higni mang'eny, an tuono nosanda kuom higni mang'eny, to kane ochopo e thuolo mar Nyasaye, Jehova noreso ngimana. Jehova mondo mi okechi, Jehova mondo mi otimni, obed ni jadadier, jadier kendo loni, obed ratich ma jasigu osekawo. Kawuono ni ula ula kod lewi, nikech ng'ama ulo kod lewe emireso. Nyasaye mad gwedhu, Nyasaye mad timnu maber. Nyasaye gwedhu mang'eny. Awacho ni chenro ni en mar minwa Mama Bishop Nere Ambewa, chenro mar Injili maler to kata kamano ne oyudo dich mok nyal geng' oonge. Emomiyo ng'ata ang'ata manyalo dwaro mondo mi omany Mama Bishop, achiwo namba ne ka sani. Namba Mama Bishop en 0720 40 39 13. Mama Bishop Nerewa Mbewa. Namba ne en 0720 40 39 13. Ka idwaro ni chop ira, iluonga Wilson Mawuod Ogwang', namba en 0729 44 70. Adwaro alam kodi Nyasaye. Adwaro alam kodi Nyasaye sani. Adwaro alam kodi Nyasaye sani nikech Nyasachwa jadiera. Agoyoni erokamano Ruoth maler. Isewuoyo kodwa sani kendo wasefwenyo ni in kod teko mar resowa, in kod teko mar duogo gigewa ma jasigu osetweyo. Kawuono ni duog ne nyaminwa ni ratiche, kawuono ni duog ne owadwa ni ratiche, nikech ndiko mari wacho ni mok nyalre kod dhano, nyalore kuom Nyasaye. Erokamano kuom setimone, erokamano kuom seduoke. Yud duong' mosiko nyaka chieng' e nying Yesu Kristo ma Ruoth. Amen. Nyasaye gwedhu, Nyasaye umu. Mana kaka nawacho iluonga Wilson Otieno Mawuod Ogwang', alamo e kanisa mar Divine Healing Center under Ministry of Worldwide Gospel Deliverance Revival Fellowship Church. Adak e piny mar Kisumu, thurwa iluongo ni Kibigori, e area mar Muoroni. Nyasaye gwedhu mang'eny, Nyasaye mondo oumu. Shalom.